ok onego bed ni tiyo godo. Koro kerosene iwacho ni tiyo godo gi jok man piny to gintiere nitiere gine moko matiyo godo. To diesel emitiyo godo e industries mang'eny. Kata mtokni ma commercial mang'eny matimo ang'owa ematiyo gi diesel. Koro duoke piny gi siling 2 nitiere pogruok modhi bedo godo. Ma nyaka beni ma ji nyalo timo ang'owa ma ji nyalo neno. But en mane kaka factories mitiyo kode. Bei ka nosedhi malo ma gimoro tek ndi mondo bei otim ang'o odog piny. To ang'iyo kata nitie kata gimiluongo ni fuel adjustment cost moting' mae king'iyo bill ni mar stima to nitiere ni ka mafuta dhi malo to gine bill ni mar stima be timo ang'owa be dhi malo nikech gitimo ang'o gia factor in gimiluongo ni fuel adjustment cost. Gin kata kaka exchange rate ni kaka wawilo dola gi Kenya shillings timo ang'owa dhi malo. Iyudo ka imbe cost ni to mae ni ben stima watiyo godo mang'eny ahinya gine a factor of production is also itiyo godo mang'eny kaka watimo ang'owa e factories. Koro dok piny siling 2 ni nyalo bedo gi pogruok matis ahinya but kane bech gik moko osedhi malo en mana ni gimonyalo timo ni koro otemo mondo bei moko mondo otim ang'o kik medwe. Be wadhi e festivities. Koro siling 2 ni ka bei moko komedore ahinya to nyalo Kenya nyalo dong' gi pesa matis monyalo wacho ni otim ang'owa odhi onyiewe godo. Piny osebedo matek ahinya 2023. To kiwacho ni otek en pogruok machalo nade nyakoro